lonye weche mag telo to gi Evans Dong meno okil mar chike erokamano ahinya kuom wasechiwo jotelo. Prof, achaka ne kodi IEBC koro oseketi tan gi penjo ariyo. En duol mane kare koso oyo to chenro ni onego bed ni waketo maino e commissioners wegi kose chenro ma commissioners dhi keto? Mokwongo erokamano ahinya Trevor kuom luonga kawuono. Commission mobiro mar IEBC manyien gi pacha en commission maber. Onego wamigi nafas mar tiyo. And onego bed ni kwang'iyogi ok wang'e jok moketi. Wang'iyo tich magidhi timo nade magidhi keto. Ng'et jok manyaka waketi en mana jo Kenya ka. To mar ariyo osebedo ka commission mabiro tieko ka nitie kasoro, tieko ka nitie ywak. Onego wachak penjre kaka jo Kenya. Nito kopo ni ji temo keto karicho, wabiro yudo joma beyo kanye. Ang'o monego watim mopogore mondo wang'ni wabed gi yiero ma ji te oyiego to jok ywagi. Ang'o monego watim mopogore mondo wabed gi yiero ma ji oyiego? Mane mbaka mwandhigo e CACA. To Evans, in commission ni yie kode koso oyo? Erokamano Trevor kuom luongo kaka wuono mondo wawuo kuom weche manie pach jo Kenya sani ka wadhi e yiero 2027. An gi pacha commission ma sani modonje tich ni ayiego. Ayie kode kuom weche ariyo. Wach mokwongo, wasebedo ga jo Kenya ka wabuogore. Samora mora ma yiero ochopo machiegni. Kore kwa buogore waketo commission kata bura mar duol mar matayo yiero machiegni. Inyalo paro Trevor, jang'ad bura ma Afrika ma Milambo Krigla nonyiso wani onego beni waketo chike mag yiero at least igni 2 kapok yiero ochopo. Koro kata commissioners masani osebudho osebedo kuom thuolo mang'eny kapok gibede office. To bedo margi office ni neno ka notere court ma od bura no opuodho ni adieri yiero margi kata gazetment manotimnegi notimore yo makare. Koro ok da bed gi wach moro kochomo the commissioners wuon. Lakini kaka professor osewacho, adieri en ni onego waket mahino e chenro gokenge mabiro miyo wabedo gi yiero makare. Nikech kwadwa manyo jogo mabeyo to kwabi yudo. Professor, ng'eni gimi penjo en penjo maduong' ahinya. Ni ang'o made tim mondo wabed gi yiero ma ji te oyiego? Ang'o made tim? Nikech ng'eni yie gi yiero ni luwore gi kuma intie. Kiyombo ti yie kode, koyombi to kiyie kode. Apani mokwongo Trevor, onego wang'e kaka jo Kenya ni ber kata rach mar yiero luwore gi ma wate watimo. King'iyo tabuwa mawuok e yiero wuok kuom jok ma chung' kamanyo kombe. Miluongo ni josiasa. Ngeche ng'ama iluongo ni jasiasa ok dwar yiero maber. Odwaro yiero maber ne to rach ne Trevor. Kotim ne Trevor marach to tim maber, koka yiero to nade ber. Koro gikawo seche gite mondo gimany mibadhni midwa tim e yiero. Koro gima nyaka jok machung' mokwongo chak ng'eyo ni ka gidwaro yiero maber to nyaka ging'e ni nyaka gitim gik mang'o ma chik mar yiero dwaro. Mar ariyo, wan kaka jo Kenya kik wawe jok mochung' ne yiero to bed kama gin kendgi to wan wang'iyo gi chien. Wabed gi ilo mar ng'iyo gima timore to wawuoth gi jogo pile ka pile. To gin be kaka jok modhi kuro ging'e ni gitimo yiero ni ne jo Kenya. Nyaka giwinjre to giwuo gi ji to giwuo pile mondo ji ong'e ni kae kuma wadhiye to kae kuma ok dhi maber. Mano gima biro konyowa. To Professor, bin wane mwachako gini gi kasoro? Nikech kata mana sani duol mar IEBC nokwayo bilion 61.7 monde ka gita chenro mar yiero e yo makare. Pesa ni onge. Bin wane mwachako gini gi kasoro? Nikech ka koro komiye pesa monego tigo kaka duol, tang' ne gitim yiero nade. To gisewacho ni kata mana mashinde mane gitiyo chon ka lony manyasani koro ok nyal tiyo nikech jigni 10 oserumo. Kiwacho adieri Trevor, kapani pesa momiyo jo IEBC ji osebedo ka ywak. Pesa ok kapani mosebedo tabu maduong'. Pesa magidwaro onego migi, but tabu ma wan godo mogik ok en pesa. Tabu ma wan godo en trust, en bedo gadieri ni jok mwaketogi biro timo tich maber. Kanyo kuma mwachake ka wachako kwa sonya jogo gibitimo ang'o? Gibitimo tich maber. Kineno kata gima timore sani e kuonde mfuanjo wete. Jo chak ng'ane ni
nyawadgi ng'anene ne tiyo gi ng'anene ne register. Koro ok apar to biro timo tich maber. Kisechako gibedo gi kihondko ni ng'ane ok bi timo tich maber, koro kata tem machal manade to nyicha nyiso uno ko betimo kanyo kuma tabu hapa nitiere. Ok en pesa to nego migi to kapani gima duong' ma tabu maduong' ma gin godo en pesa. Okay. Evans ni nene nango ang'o ma do tim mondo obed gi yiero ma ji te oyiego? Mokwongo Trevor, ayie kod profesa ni chandruok CSA ok en pesa. Higa 2017, higa 2022, IBC nomi pesa moromo. To chandruogwa CSA en ni waparoga ni ka tabu oyudowa kore kwa buok no nego beni IBC oketi office. Inyalo paro commissioners ang'wen ka kane gi resign bang' yiero mar 2022. Ne wabedo kuom thuolo malach kapok waparo ni to onego waket commission mane e office. Koro ayie gi profesa ni chandruogo maduong' mokwongo en chochni maya kuom josiasa. Nikech josiasa dwaro gi duto ni e commission mar IBC. To ok walos commission mar IBC wakete kare chon. Watimo gini kwa chiegni gi siasa sana mamiyo koro aliet mar siasa Kenya ka dhi mbele. Winjo ka weche machalo kaka ma profesa wacho ni ng'ani notiyo gi governor machal kama, ng'ani owadgi tiyo state house, ng'ani koro nyaka watudgi achiel gi ng'ato ma ja siasa nikech chochni ni wuok kuom jo siasa owuon. Koro wach mokwongo Trevor en ni commissions wa ma Kenya ka ok kata IBC kende, commissions wa Kenya ka mondo wamigi mijingo maginyalo tiyo makare, onego wang'e ni commissioners go gine office chon kamiyowa thuolo makare mar ikruok nikech ing'eni yiero Supreme Court nowachonwa, doho maduong' nowachonwa ni yiero ok en ema odiochieng' achiel ma ji wuok awuoka to dhi go kura. Yiero en chenro gokang' kokang'. Sani onego wang'i weche mag register mar joma dhi go kura, onego wang'i ni to otese gi osepuodh marom nade. Gigo duto wabro timo ka warikni to gikone wabro siemo joma no ket commissioners mag IBC ok wabi ng'iyo kaka ne system chalo. Magini en pangruok machon ok en rito nyaka ndalo mogik. Gini en pangruok machon. Abro mi mfano Trevor. Higa 2022 commissioners ang'wen mana koro kel koyudo ka Chebukati nitie, Abdigulie gi Boya Molu ema nodong' e commission. No kel dwe mar 8 higa 2021. Kane yiero mar higa 2022 oromo, ni neno barruok mane nitie cha. To barruok cha ng'enyne chutho nowuok kuom josiasa nikech ibiro yudo ni emomiyo commissioners ang'wen ka ne ok nyal dong' e office ka sirikal ni nosedonje telo nikech ne en pach ji. Ng'ato ka ng'ato ne neno ni ne gidagi wach yiero no nikech ne gichiegni gi josiasa konchiel kata ji adek kana ni josiasa mamoko komachielo. Koro yudo ni sakasa higa 2017 bende mane Isaac Hassan gini owuok e tich makoro waketo Wafula Chebukati gi joge. Wafula Chebukati gi joge bende ne waketo gimoro dwe mar 6 higa 2016. Banka kod oseluongo maandamano ma Isaac Hassan gini owuok e office. Nyiso nang'o? Chandruogwa mokwongo en ni wahero garito. To gini en gimo pangi. Wahero garito. Sani commission makoro nyo biro office ni. Wach maduong' momiyo ne ok gibiro office, ibiro yudo ni en committee manonego yier jogi ema nobedo tabu. Nikech josiasa ne ok nyal winjore ni to political parties ma Kenya ka golo ji adi, organizations mamoko ma bende nie iye kanyo golo ji adi mondo bede committee no. Koro chandruogwa mang'eny yudore ni biro yudo ni luwore gi kaka wapengo, kaka wan gi chenro. Okay. To Prof, yie kata trust gi dho ngere, yie ni wadhi golo kanye? Bin yie dhi wuok mana seche makoro idhi tim diero machuok kata madundo miluongo ni by elections. Kech wang'e ni Senate nitiere achiel ma Baringo, National Assembly nitiere 6, Banisa, Magarini, Ugunja, Malava, Mbeere North, Kasipul. To wang'e ni MCAs be nitiere 15. Mae kama duol mar IBC dhi miyo jopiny bedo gi yie koso mabe kama ginyalo kethore gi jopiny mogik. Yie nyaka chakre kawuono ok by election. Nyaka wachak wawacho ni wasebedo gi yiero 4 nyaka ne wabed gi chik mar katiba manyien 2013, 2017,
diriyo to gi 22 to gite wasebedo kwa ywak. Wachako wach ni wang'ni ok wadwar ywak, wang'ni wadwa ni wabed gi yiero ma wate bernwa. Kwasewacho kama to jo IBC ok wabi rito wuoyo by election, wadwa rito wuoyo chakre kawuono. Utimuru gik moko mamiyo yiewa ni bedo matut. Kiny ja kanisa ok irit chieng' ma Yesu biro. Pile pile idhi tiwacho ni jakosa, tiwacho ni an ja kanisa, an ja kanisa madwa bedo ng'ama ber. Koro nyaka wachak bedo gi mijing'o kawuono. To jo IBC nyaka ng'e ni gimoro amora ma gitimo seche te ji ng'iyogi. Sani gidhi induction, idhi puonj kaka onego bed ni gitiyo. Gidhi Mombasa kawuono. Wadwa winjo ni sama giwuok no, gima gidwa kuongo wachonwa mokwongo en ang'o ma gidwa timo mopogore. To gimiwacho to adieri, wan gi by elections karibu 7. En by election maduong' biro nyiso wan ni mae kaka gidhi tiyo maber kata ok gitiyo maber. To gima wacho ni by election kende ma kik wariti, commissions mogik mokalo by elections ne gitimo maber. In fact by election ji nok timo ang'o, ji nok ywage. To ka gikiyiero maduong' to ywak otimore nade, ywak owuok maduong'. Koro nyaka gitim gik moko te. By election nitie ma muhimu, kaka gibiro wacho no wach mar boundaries. Masae nosekalo muhimu. Voter registration nitie ji makar ma wacho ni ing'eni register ma wan go sane osekalo. Gidwa chako manyien koso gidwa dhi mbele machon. Mar ang'wen, nitiere staff mang'eny ma bende osewuok. Kaka gidwa keto commission secretary jok matiyo negi. Mar abich, Evans onyisi commission mokalo nobarore. Kaka gidwa tiyo pile pile bende kiny ok wawinji ni jakom ni koni to vice chair ni kocha, ni members matindo ni kocha to moti ni kocha. Nyaka gibed ji kamoro achiel. Ging'e ni josiasa biro dwaro pogi, to kopogi to gin gi tabu. Koro kelo yieno ne jopiny kaka iwachono seche ma koro gidhi timo puonjruok kata induction mani Mombasa. Ka ber to onego giwuog oko mondo ginyis jopiny ni chenro wachalo kama, tarik ma kama watimo ma, tarik ma kama watimo ma, koso gitim nang'o. Nikech yieni en gima nie chuny ng'ato, ok en gima inyalo maki, minyalo wacho ni koro jokenya oyie kodi. Nitie joma dhi paro ni profesa cha to ka yiego, to nitie joma paro ni profesa tiyo maber. An gi ayo maber nadhi yudo nafas mar wuoyo kodgi chieng' Jumamos. Abiro wuoyo kodgi sama gitimo puonjruok. To gimoro achiel manadhi wacho negi ni mondo ji bed gi yie kodu, nyaka iwuo gi jopiny. Wuoyo mosiko. Kigiritwa nyaka kodong' ndalo 2 titimo yiero Bomas to giluongou, koro gidwa nyiso jopiny ni magi magitimore. To giluongo jo kanisa mondo koro timnegi no, olemnegi. Ok lemni seche mogik, ilemo ni ang'o seche pile pile. Koro nyaka giwuo gi ji pile pile. Moloyo yiero mabiro ni wasebedo kwa wacho ni Gen Zs dhi bedo a critical factor yiero ni. Wane to be giwuoyo gi joge. To jo Gen Zs ok ne kuonde ma gisebedo giwuoyo gi ji te. Ineno gi e sikunde, ineno gi e mbalariany kuma puonje, ineno gi e X kuma giwuoye. Be commissioners dhi to wuoyo kodgi to winjo gima giwacho to timo. Mano gima nyaka gitim. Onge gima biro konyogi mok en wuoyo. Mar ariyo mabiro konyogi en wacho adieri. Kopo ni pesa mano miyi ok oromo, to nyaka pesa mano miya orem, to mae kaka timo. Kopo nitie kama makosa nitiere, kama makosa nitiere to waloso yo makama. Kubedo jok ma wacho adieri to jo Kenya biro ng'eyo. To kiriambo no nyiso ji tije ariyo ni kidwa ng'eyo kuma adieri konyo ji, ng'e gima Willy Mutunga notimo ne doho kane odonje. Kane Willy odonjo, Willy wacho ni ka adonjo to ka chwer, ka adonjo to ka makosa. To nowuoyo gi ji pile pile. Makato to wacho ni wuoyo no ok obi nyiso ni gima iwacho na mabiro timo sama dhi ng'ado bura. To jo Kenya biro Willy to kata dwaro tibiro yudo. Mane gima jo commission nyaka tim ema biro konyogi. Matini nikech ng'eny gibo kohero ga wuoyo gi jo fwamb weche. Mano gima ng'eyo mana nyaka seche ma weche okethore ka koro jo IBC yie makata iluongi manade to gidwa biro no kaka koro ibed piny go kodwa mbaka ni ogitim mano. Mana ka weche okethore ka koro gibiro. In fact fwambo weche osebedo makosa gi. Giparo ni tichgi en lorore e boardroom mar IBC. In fact ng'ato nonyisa nyoro kana wacho ni jogi nyaka wuo gi ji. Wacho ni no professor, ng'ene independence samoro nyaka itim gima ji ok dwar. To timo gima ji ok dwar gi wuoyo gi ji otimore nade? Opogore. Nyaka iwuo gi ji. Ng'ete ka biro kae to ipenja penjo, ok aduoki gima idwaro, aduoki gima timore, gima paro, kata wago mbaka. Nyaka ging'e ni
jok mafwambo weche machalo un nitiere role motimo nikech miyo ji ng'e gima timore to kok iwachonwa wabiro wacho moparo gi winjo koro nyaka gibed ni adwa bed e commission ma at least bang' dweche adek inene kata jakom kobiro timo ang'o kobiro wuoyo gi ji bang' dweche adek machielo ineno jalup jakom bang' juma moro tineno commissioners moko Mombasa ka wuoyo gi ji kata wabedo gi ni jogi kare gin dhano mawinjowa to gima wawacho be gitimo nade gichike itgi. To Evans ing'e nitiere penjo moro maduong' mantiere kama be abedwa ni Profesa Beang'o konywa ne lere. Jogi koko donjo sani. Gin gi wach mar by elections. Achiel mar Senate, auchiel mag National Assembly, 15 mag County Assembly. Gin gi boundaries delimitation kata nono kiewo. Monego bed ni timo higni 12 higni 12 karumo. Sani to nitiere chik moro matemo chore mbele to pok okadho malong'o e od bura kanyo. Gin gi yiero maduong' mar higa mar 2027 bende biro. Jogi nyalo timo gigi te adier te ma ji winji ni jogi otiyo. Koso kaber to onego wachacha ni ma nitie moko mok dhi timore. Trevor, wach manitie maduong' en ni nyaka gitim gigo. Ok wawach ni ginyalo timo gi te, to nyaka gitim gi. Nyaka gitim gi nikech wang'eyo Trevor ni bang' higni 5 wadhi e yiero. Mano ok nyal chorore. En adieri ni nono kiew, gichiwo kiew manyien mag loch gwenge manonego gitim. Higni 8 nyaka 12 kaka katiba ne wacho. Nosekalo gimoro dwe mar 3 higa 2023 nokalo. Thuolo no sebawa nikech kanye manonego timego. Aneno ka nitiere weche moko kata nitiere chik moro midwa kel machore higni 15 nyaka 17. Mano bende pok okalo. Koro an paro mara en ni IEBC ma commissioners madonjogi onego gitim gik ma ginyalo timo kendo gik madwarore e sani. Wach nono kiew kichako sani king'iyo okang' kata mana rang'iny moketi e chik mar gik monego ging'i kochomo nono kiew gin gik mathoth kendo gibiro dwaro jolony mang'eny ma thuolo ni ok apar gi pacha ni nyalo bedo moromo ma ginon kiew ma ji bed gi gimoro e chunygi ni constituency machal kama ong'ade diriyo ma ong'ad didek. To gimomiyo wacho mano kabisa en ni Trevor king'iyo maler en ni gimoro machalo nono kiew nigi siasa mang'eny bende biro neno yiero mar 2020 mana yiero no nitime ka gin gi yiero nikech yiero no ni e mbelewa. Koro en adiere ni IEBC nyaka tim weche modong' te mak mana pacha aparo ni wach nono kiew ni to giket tenge matin nikech ang'eyo ni gima IEBC bende nyalo timo ginyalo dhi e doho maduong' mondo doho maduong' omigi ane paro ni to kopo ni thuolo machal kama osekalo higni 8 nyaka 12 ni osekalo to ang'o minyalo tim manyalo bedo ni nie katiba ma ok okalo tok katiba ma wan go Kenya ka. To kochomo yiero Trevor nikech weche ng'eny kaka ni wacho ni lony masani midhi tigo e yiero osekalo. Koro onego beni gi update ok wanyal tiyogo onego beni gi loko. Mago e gik ma commission masani onego kete maino margi mondo wang'i ni yiero mabiro ni otimore makare. Trevor we anyisi ni jo Kenya oketo chunygi sana e yiero mora mora 2012 2017 maka IEBC nyalo keto jo Kenya ni oyie kuomgi kaluwore gi kaka gitiyo kaka profesa no wacho ni ok gi wachnwa wacha weche kata ok gitudre gi jopiny ka weche tek. Trevor ng'eni wuoyo gi jopiny ok onyiso kaka profesa nyo wacho ni ok onyiso ni dhi timo gima jopiny owacho no nikech pach ji te ok nyal timo pach ji te miti nyalo to wuoyo gi jopiny kasti dhi bedo piny tinono weche ma jopiny owacho achiel kachiel ing'iyo ni to thuolo ma wan go ni nikech mane gima IEBC onego tim thuolo ma wan go ni ang'o manyalore e kinde ni manyalo miyo watim gini e yo ma jopiny ohero nikech jopiny emomiyo gi tijno. Commissions te Kenya ka Trevor ochung' kendgi ok gitine president ok gitine od bura ok gitine doho gitiyo ne jo Kenya kendo teko margi gigolo kuom jo Kenya achiel kachiel. Koro thuolo to tin weche to ng'eny to weche gi duto commissioners biro mana timo gi yo mondisore mong'ith maber kopo ni ging'iyo ni to priorities gin mage madwarore piyo sani gin mage to kendo e yo manade ma ginyalo timo gie ka giwuoyo gi jopiny.
Trevor, ing'eni na aneno ka higa 2022 sama jofwambo gi keyo ne chako penjo kore ka IBC luongo jomedia biro kore sechego kore ka gidwa wuoyo ting'eni sama gidwa wuoyo no liet osedhi malo jopiny osebedo gi beliefs mag-gi. Trevor, nitiere gimoro miluongo ni controlling the conversation. Yani wuoyo mar ji kata mbaka ma ji goyo kochomo tich mitiyo bede lweti. Ok iwe jopiny mondo yie ni kaendi to IBC ok nyiswa adieri koro kibiri wacho ni ok ariambi awacho adieri. Ikuongo ikelo adieri no mbele mondo jopiny mbaka ma jopiny goyo luore gi wach ma in bende igolo, ok ni wach wuok kuom jopiny. Nikech mane chandruok mabe aseneno. Weche mang'eny mochomo IBC kata chenro mag yiero wuok ga kuom jopiny. Kore ka commission dhi paro ni onego wagol statement, onego wawuo gi jopiny. Aparo ni mane wach manyalo wacho kochomore gi thuolo matin to gi gik mang'eny ma onego IBC. Prof, seche mang iwuoyo kodgi midhiromo kodi Mombasa, idhi nyisogi ni giket maino yang'o? Nikech nitiere weche adek madongo ma dho ngere luonga ni litmus test. Achiel kuom gin by elections, machielo en boundary delimitation, mar adek maduong' mogik en yiero mar higa mar 2027. Gitim mane giwe mane to idhi tim gi nang'o? Nikech emomiyo akelo wach mar pesa cha, nikech ka pesa onge minyalo tim go gigo dichiel to nyiso ni nitiere manyaka kiere lwetgi ka, omiyo koro giket maino yang'o? Kama tabu kata ber wuoke en yiero maduong', yiero mar 2027. Kanye kuma wang' gi nyaka bedie. Ging'eni koda chieng' rieny koda koth chwe tarik 8 dwe mar 8 wadhi go kura. To ka gik tarik 9 wadwa ng'eyo ni president wa en ng'a. To gi technology mantiego samoro tarik 8 kata saa 9 otieno wasechako ng'eye. Koro kanye manya gikete wang'e. Ayie gi Evans ni kiewogi to giaye Giwerego. Ng'ete gik moko ariyo. Mokwongo saa osekalo. Mokwongo. To mar ariyo kata de gitime to ok dhi ti kodgi e higa 2027. Nikech chik wawacho ni boundary kok orumo ka odong' dweche 12 to pok orumo to ok inyal timo ang'o? Ok inyal tiyo kode. Ok wabitieke ka dweche 12 pok orumo. Koro gima dhi kama liete ma dhi wuoke to kitieke ni tinyiso ni ma wakano nyaka higa 2032. To kata inyiso ni although wakane to nyaka achcha to koro constituency. Koro jima dhi chung' nyaka chung' nang'o to ging'e ni constituency ma nyaka sati mar nade osegol. Boundary ni giaye mokwongo. Mar ariyo king'iyo tabu mane wan godo e boundaries kidhi kata BBI nitie jok mane osechako wacho ni wamedgi wamedgi mondo gibed kata gi 90 mondo imedgi nyaka biloka ng'o chik. Koro tabu ni gikwong gihepe giwe jo Kenya wuoye mondo watiek mondo kwa watieko yiero to watim boundaries. Giman ka gin ta dakete wang'a gi gik moko adek. Mokwongo akete wang'a ntobe watimo by elections maber. Ngeche mano biro miyo jo Kenya timo ang'o? Chako ng'eyo ni wajo mabeyo. Mar ariyo be wachako process mar register ji yiero mondo wabed gi register malong'o mondo ji obedie. Mar adek be wachako process mar puonjo ji kaka wadhi timo yiero, voter education. Ka gitimo adek go kato koro gibiro timo modong' kia technology kia no, but an adek gi ema kwongo chako go kata jo Kenya ng'iyo wan jogo seche jogo chako ng'wech madhi malong'o. Nikech kata mana sani osechak ng'iye ni ka idhi ndik jogo kura manyien ting'iyo ni rowere dhi bedo 5.7 madhi kelo jogo kura te bedo 28,000,000. Ma gimonego chakre mana sani koso gikwong gipime ane mondi. Nikech ing'eni liet mar rowere ni bintie kaka ochapo sirikal. Kit sirikal ok ong'e ni gini dhi nang'o. Idwa ndikgi koso ok dwa ndikgi. Winjo order mana wachogie mokwongo by election. Mano gima nyaka gikwong tim mokwongo. Ging'e mano mokwongo. Ka gitieko by election to gidhi e voter registration. Bang' mano to gitim voter education. To gikwong girekni ni gitimo voter registration kapok gitimo ang'o? Kapok gitimo by election. By election yiero mathindo gi ema gikwong gichak godo. To gima biro miyo konyogi en ni nyaka gilos gimiluongo ni election operation plan. Magi wach ni wan mae kaka wadwa timo gik moko chakre sani nyaka higa di
2027 to kaka wawacho ni giwuok gi ji kaka giseloso plan no to giwache gi ji ni mae kaka plan wachalo utu nene nang'o mondo jokenya obed kane ang'oa ni kodgi ma jokenya ni wayie kodu koro wachak romo wach kwarengo malong'o. Profesa, gimomiyo akelo wach mar ndiko jogo kurago nikech ntiere moko ma kata seche mowuoye ni osechako wuoyo kodwa giwacho ni wambe yiero madundo ma by elections gi nyakwa goye kura to an mana gi kipande omiyo rowere mang'isi ni idwano mondo ndikgi wacho ni kata mana by election onogono gidwa ni gitigo gigoye kura to pok ondikgi gidwa ni ketgi kanyo mondo giyier ji ma gidwaro. Gik ma jo Kenya dwaro to ng'eny, gik ma rowere go dwaro to git kang'o wegi oko to ben mana lweny to kidonje gi wiyi mokiparo tidhi bedo gi tabu ngeche by election go nyaka tim e ndalo 90. Idwa timo voter registration mar ndalo adi, idwa lore tich adi, nyaka gipar malong'o ngeche seche moko apani gima muhimu sana especially ne rowere en mondo ne gine register magibiro go kura to watime ure yo maber to kiko chak keto ne commission vikwazo masamoro dhi timo ang'oa dhi bedo tabu ma ok ginyal timo. An mane gi pacha. Okay. Evans, ini nene nang'o kanyo monego gichakgo? Ayie gi mwalimu ni adieri IEBC nigi tich matek. Trevor kata in ema komiyi tijno sani ibiro yie ni tich ma gin gono en tich matek. Koro an mokwongo akwongo akwayo jo Kenya ni wang'e kaka wanyalo miyo IEBC commissioners ka mijing'o mar tich sama wawuoyo go kode ni. Jogi onego ket maino gi e by election kata yiero madundo matindo tindo gi. To kaka idonje wach mara ni rowere koro bende dwago kura e yiero ma adundo gi sani. Magi tieki. Chik wacho ndalo 90. Ok mano to kwadhi nyalo. Ok wanyal timo registration mar rowere sani magigo kura e by election mwadhi bedo go 11 12 mwadhi bedo go mbele ka. Ok wanyal tieko registration no mwatim kata mana sensitization exercise kata mawa en sure nikech ing'eni kopo ni kitimo registration sani nyaka itim be voter verification, nyaka ing'eni to registers gi ji adi mano register to nyinge gi bendo okalo kacha maber, IDs margi chalo nade e register ka. Koro king'iyo thuolo ma wan go ni Trevor dieri ok wadhi nyalo king'iyo yiero matindo gi. Gima wanyalo ma nyaka wakete e wang'wa en yiero maduong'. To yiero maduong' kaka professor wacho ni yiero maduong' nyaka gibed gi plan, nyaka gibed gi chenro mokang' kokang' jo Kenya nyalo ng'iyo. To wach mar ariyo monego bende onego awach en ni nyaka wang'e ni jo Kenya ohero kot sana. Maka gik moko ok otim maber Trevor to kiny ji 3 ji 4 ji 10 ji 15 dhi e doho. Kata mana yiero madundo no gidhi. Kata mana yiero madundo ji dhi e doho. Wani we waoko nikech ang'o? Wani we waoko nikech wan gi kipande ndako sendikwa mondo wago kura. Tibiro yudo ni doho. Kendo chungo yiero mo. Ibiro yudo ni doho Trevor golo chik mar chungo kata mana yiero. Ting'eni sa to kriti ndalo 90 cha to pod dhi mana mbele nikech seche moko yudo ka courts moko weyo process makwong room monde wacho ni ok wanyal chunge wawe odhi mbele wabiro kata mana inyalo kata mana duoge court koserumo. Lakini moko to wacho ni we wachunge gi ka nikech samoro wach ma wadwa wuoye ni kata wach mikelo e bura kani nyalo yudo ni ene tok chik kata tok katiba. Koro yudo ni sani mago gik ma IEBC nyaka bedgo gadieri, nyaka giket gigo te e mesa sama koro giromo ma gidhi wuoyo. Nikech ka giketo gige mesa Trevor to wabiro bedo gi case nyaka odiochieng' achiel to kiny wan gi yiero. Inyalo paro 2017 gima notimore. High Court no wito oko jochung' te manochung' ne yiero constituencies 290 mochuno Court of Appeal obedo piny gotieno mo golo decision mane High Court ochiwo, doho maduong' no ochiwo. Mane kaka wasebedo Kenya ka. Koro kako gidwar ni weche gi odhi kaka nyalo dhino Trevor to nyaka giwuogi jopiny nyaka wuogo. King'iyo pend katiba ma Kenya ka mar 10 wacho ni jopiny nyaka iket kanyakla e wach mora ma gidhi kalo kaka commission gimora ma gidhi timo nyaka giket kanyakla to kik giwe ni media kata jofwambo gi keyo ema manyo gi sani ka ok gimiyo wa plan no ma ok ging'iyo ni to weche madwarore sani gin mage, ma ok ging'iyo ni to weche mag chike mage manyalo wuok e wach ni.
ibiro yudo ni kinyi wadhi go kura to kawuono wanie kot. Koro an dwacha kata paro mara en ni ka commission mar IBC ikore, ikruok margi onego ging'i ni to ere gap mora mora manyalo dong', ere fuok mora mora manyalo dong' e wach ni manyalo miyo ng'ato ringo dhi e kot, kata fuok mora mora manyalo dong' e wach ni manyalo miyo jopiny geno margi bedo maonge. Ing'e ni wach geno ni, Trevor, en wach malich ahinya. Nikech kopo ni geno onge, kata itimo mana gima ber, ji biro mana wacho gimoro, wach moro nyaka wachre nikech gik moko ma ok beyo misetimo. Kenya ka kata tiyo e ofis mora mora mar sirikal, Trevor, tek. Ma ibiro yudo ni inyalo timo weche mabeyo kata mana par, tachiel moro bagi. Achiel mabagi no ema koro bedo ni en mbaka maduong'. Koro duol mar IBC nyaka bed motang' ka ging'iyo ni to gin ang'o ma ginyalo timo sani maluwore gi jopiny. Profesa nyo wuoye voter education, puonjo jopiny koluwore gi weche mag yiero. Aparo ni 2022 ne ok otim civic and voter education nikech pesa ne onge. Ageno gi pacha ni sani IBC ni gi pesa moromo maino margi onego gikete puonjo jopiny kochomo yiero mabiro ni. To ka ok gitimo kamano, ni giketo ni weche ma josiasa wacho ema giduoko, gidhi ketho sa. Bimano mbaka mada donje wach mar duoko weche ma josiasa wacho no. IBC notimo makosa nyoro kane giduoko jaod bura manowacho ni ka jatend piny ok oyudo kura moromo to wadhi kwalo ne kura. Mago be gik ma IBC onego bene duokorego koso giling'. To ka giling' to chal ka gima giyie gi wachno. Ka giduoko be chal ka gima gikwedo wachno, gidondore. In ke seche ma giwuoyo kod giso ni mago weche ma giduoko koso giweyo. Kiling' to in gi tabu. Ko kiwuoyo be in gi tabu. Konyruok mar IBC biro bedo ni ka giwuoyo gi jo Kenya pile pile to ok gibirito mondo giduoke. Biro yudo ka gine gisepanade ka gine gisewacho. Mane kuma muhimu. Tabu mane gin go nyoro en ka dine giling' to gicha ne dhi chako wach ni yiero ni osechak timnade. Osechak pango kwale. Osechak kwale ka sa pok ochakore. Koro an aneno ne gi huruma ni nyoro nochuno gi nyaka giwuo. To ka giketo ni gibiro wuoyo mar duoko josiasa, to josiasa mabiro loso ne gik miwacho to gin margi mana duoko. Kik gibedi ni tichgi biro bedo doko josiasa. To mondo ae kanyo chuno gi nyaka giwuo gi jopiny pile pile. Mane gimomiyo voter education pod mae kama dieri nitiere. Mondo kiny ka jasiasa biro ni do wuo ne biro yore wan pile ka pile watimo ang'o wawuoyo. To magi mano wacho ne wasekwero kata nyoro to ne wasede kata ng'eyo kaka watimo godo. Mane gima biro konyogi. Ka ber to in kinene sani profesa, onego gichaka ndiko joma dhigo kura manyien koso gikwong ging'i buk moro mane gin gocha nikech bugno bende nonone gi jo kol wach kata auditors mane wach ni nitiere chochni moko achiel ariyo adek, nitiere nyinge moko monego bed ni golo mondo mi ji obed gi yie. Gini ndika ichaka manyien koso machacha ema giloso. Apa ne gik moko ariyo, Trevor. Katiba wacho ni ndiko ji onego bed ni timo pile pile. So ok apani onego giriti gichak ndiko ji. Mar ariyo, voter register manyien sana ka giduokre biro chako gini manyien from zero koso wadhi e mbele gi pacha. Manyien from zero biro mana bedo maber ndalo mwasetimo boundaries. Ede kwa timo boundaries to wadhi loko kuonde ma ji goye kura. Koro chuno nyaka gichako manyien sani to bang' higa achiel kendo biro chuno nyaka gitim ang'o manyien. An apani gimonego gitim gikaw report mar KPMG mar auditor cha to mae kuma notim nowacho ni register nitie gi makosa wachak medo ji e register. Ng'eche tabu ma wan godo en jok ma onego bene go kura to nade to onge register. Ok wan kama rach machalo 2007 mane wacho ni nitie ji 200,000 motho. To gima koro gikaw nafas mar timo en nyiso ji ni Evans, Trevor, Odote dhi ung'iuru register cha waketo ku mondo ka nitie makosa to tim ang'o to wachi mondo waluok gini obed maler. Mana apane kama onego gikawe sa. To ka gian ok nachako ndiko ji zero igni ariyo gi sama in go ok nyalo ibiro inyo Evans ni nene nago gichake manyien koso gidhi e nono buk mano se non. Trevor, jokol wach mi wuoyo kuom gi ka nomiyo wa report. Wanyalo chako gi report no. Adieri manitie ni nitiere chochni manowuok e report cha, mane report cha ochiwo
ma ok wanyal dhi godo e yiero. To maino mar IEBC ok nyal bedo niya ne gichako kendo koro register manyien. Ginyalo ng'iyo ni to report mar KPMG ni nikech ing'e ni jokol wachgi ka ndiko report nitie gimoro ma gitimo luongo ni recommendations. Giketo pachgi kacha ni tang'o monego tim, tang'o minyalo tim kochomo ma gi ma gi ma. Ging'iyo ni to paro mar jokol wach kochomo register mane omigi cha koluwore gi report mane giyudo cha en ni ang'o ma ginyalo timo e thuolo machuok ni mondo ginyal timo. To manyalo rito to rita nikech nya wacho ka chako Trevor ni wabuogore. Profesa owacho maber niya ndiko joma dhi go kura onego bed gima continuous pile mane kaka katiba wache. To wan waritega nikech warite emomineno ka wan e tabu makoro wadonjeni de wakithni ndalogi duto kochomo ndiko jogo kura de ok wabedo gi tabu sani koro ne wang'iyo ni to register chalo nade. Wanyiso jopiny ni jopiny ng'iura ne nyingeu kanie register ni to ng'iya ne nyingeu ka be okete yo makare e register ni. Lakini nikech wasebedo kwa rito maino mar IEBC sani en ni weche jokol wach ka kochomo joma nosetho kata joma nyinggi nowuok diriyo e register. Kolore king'iyo joma nyinggi nowuok diriyo mano gima inyalo tim nikech joma nyinggi owuok diriyo kata didek mano gima inyalo dhi tirucha. King'iyo kata mana joma nosetho mago joma nyinggi inyalo gole e register. King'iyo joma ne nigi corrections joma yudo ni nyinge nowuok marach ok ochomore gi ID tir kata kipande mago gik minyalo losi sani. Mondo ka gisetieko loso wach report no to maino margi koro odonje wach mar ndiko joma nyien pile ka pile. To we awache wach moro ma profesa nyo wacho ka kochomo wuoyo kaka giwuoyo gi jopiny. Ing'e ni wach maduong' en ni nya neno ka IEBC nyogolo oboke moro kochomo wach kwalo kura mane mbunge cha owacho ni ginyalo kwalo kura ne jatend piny. Ka IEBC nosechako wuoyo kodwa pile ok wabibuok ni to giwuoyo nang'o. Mane gima ngire no kiwuoyo pile to wang'e ni gima ngima kithni. Gima ngima osebedo ga ka kithni ok ni gima ngima osethoga to sani kore ko chiewo emomiyo ka ji bro buok. To ka gitimo kamano Trevor onge buok mabro bedo. Prof wach mogik miwewago sa koro ma wang'o. Yiero biro higa 2027 wan gi commissioners manyien. Wan kaka jo Kenya wakony gi uru mondo giti tich maber nikech tich kotiyore marach to ok dhi bedo marach ne commissioners, dhi bedo marach ne wan kaka jo Kenya. To kik wadhi uru kuma rach, wadhi uru kuma ber kuom konyogi an kuom nyisogi ni giti tich maratero. Erokamano. Mano Profesa Collins Odote jalony weche mag telo gi Evans Dong okil mar chik. Erokamano nyoko mosechiwo chenro maro mar duol. Wabro ng'iyo kaka jo IEBC dhi tiyo mbele kaendi mane kama we chenro maro mar duol kidieny mar ariyo kama ogoye mbaka mar piny mondo wang'e ni piny ochomo kanye. Odoko nwero kamano kuom keto Ramogi TV ka Sadek to George Bati Daddy Cool bro biro ka anto kaka pile nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jo Nyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Onere bang'e.